romone en mar kelo jo ODM kanyakla. To wach ochako nyuolo wach. Nikech dine ok wachopo kama, dine ok wayalo wach dine onge gik ma otimore odigane. Ano kane kama tabu nitie. Japani wane mwaketo gini bedo gima lich. To be gima chaka duoga fwenyo ni ODM ni bekare lichinde. Ke Victor nyaka nyocha wachak Januar. Nyaka kawuono political party miwuoyo kuome headline pile en chama mar ODM. Kare Jakombe nje no e party malich machalo nade. Nekech Kenya ka wan gi party prochiko. Sani prochiko laro gi wiye. Moko nitiere nyaka nitie KANU cha bende ne nitie. E Farmers Party bende nitie mar jopur. To Dr. Oburu kanyolal jumbe ariyo kende poko loso. To king'iyo headline no Oburu ni kure. Buge nyaka LDP moro nitie. Nyaka LDP nitiere. En cha party leader mar KANU cha en ng'an. Gideon Moi. Uwe mogi karamo minene ginana. Uwe mogik ma president odhile me korgi kocha. To ng'ama penjo kuma Gideon Moi nitie onge. To Dr. Oburu manyoche seyo notine. Dr. Oburu manchi seyo jomoko seyo iluonge gi nyinge ka. Ang'o momiyo kolal juma achiel ke? Nikech wan joko wak sochwaricho. In mari bet dwa marmaro gino. Asochwaricho. Obiro temo, obiro nona nene kech sani jolu malando. Ka in kama kor nyaka onge bija ko wakadie. Koro VOJ iduogi penjori kana ng'iyo gine juma ni. Tang'iyo to Dr. Oburu manyocha giwacho ni onge mbini. Timanye nang'o? Mako lal juma achiel manyaka koro no nyiedhore kendo koro duo ka be duonde tek ya. Yomewa tich matek ma wiwa alano ringe chuny boma ka manyo Dr. Oburu. Kare ok oyie ni uwero Oburu dichiel to gini orum. Nekech king'iyo nyaka bok moko nyalungo nyingi ka manyocho keto odhienyo headline ni en kure. Kendo ipani editors ipama ni giwinjore giluore to ka koro wuok kacha ka Dr. Oburu goyo mana golf kacha be koro ok gindiki. Ano pa nigidhi keto kaka breaking news Oburu onenore. Oburu oyudore. Keto wasiwasi mang'eny Kenya ka moko bende aparo ni wan jofwambo ema wabede gi ute mag fwambo wawach kama. Ema bede gi interest magi kaeto nyo jomoko te moko giparo ni ginyalo nyayo baruok e ODM. Tan kana achaka duogo mayudo ka kare ODM sama nyo gilose retreat ni en sama ng'ato ne nyalo paro ni ne ok ginyalose. Kejine paro na ngum dhi muoch kucho. Tayudo ka kare mbadi no yalo mana verse achiel kende mar Revelation adek en mani fwenya adek kare par ang'wen kibiro nyaka 22 cha mawuoyo kuom bedo ma lukuom chilungo nango mandem mabende kata mana Nyasaye be ok dwa jo mandem koro king'iyo to gini nyodhi wuok e kind mbadi to gi Ruth Odinga ene manyo dhi oloso to gik mano wachi mbui ka jomodong manyo nitie Simbarati gini gi jomodong ano kaneno ng'ato kendo mochako wuok kech bendi ng'eyo ni ng'ama bayo kidi e chiro samoro kia ng'ama kidi goyo to jok manyo kidi ogoyo ema nyo wuok oko nekech adier mantiere e ODM ka mbadi nyo wuok oko mowacho adier. Okay. Nano kalose wuo e Lombard be poka loso kode wi wachno. Men onge gima no miyo loso ne kamano. No wacha die ni jok masa moro miyo ODM tek tich matek gin jok mandem mane party. Jok machalo rangre ng'ato wiye chalo kuma dhi koni to wiye chalo kuma dhi koni. King'iyo gik mano wacho wacha na dier king'iyo jok mosehimo ga ne be. To je no wacho ni kodhi en na kodhi. To bwase wacho ka. Fwenya dek apaga uchiel. To ka koro indhem to kiliet kata ok ng'ich abiro ng'ogi oko. Mane gima nyomba di wacho ni kiwinjo ka Sifuna berni to nyiedhri anyiedhe lela wach ni in kwethne mitimo nade ema muori wuogi 15 makete mamita ahinya koro ang'eyo timbeni duto ang'eyo ni ok ng'ich bende ok liet to daber kibedo maliet kata mang'ich. Mane gima Johana mbadi nyo wacho nang'eyo timbeni duto te chunyi to ok ni e ODM ka chunyi gombo dhi kocha to bedo mapodi in godo ka en ema inyowa koro kinyalo wuok mondo mi wang'e ni wadong gi ji adi watim audit wang'e ni ibiro ka e kende retreat ni bende intie lakini chunyi onge kodwa kaeto ochako wacho magi mana weche mbadi an poka mede mara ochako wacho ni ODM party ok en party mar joluo mochako wacho ni kati bed mana nyamin Raila Odinga mano ochako party
donge en mano wacho mbadi manyo wacho mago wechege kati bed mana owadgi kati bed mana nyamin-gi to nyaka kati bed owadgi party leader no kulungo Raila Odinga owadgi party leader gine ma ging'eyo ni en ng'a mar ODM koro mino odhi owacho weche moko kacha ma jomoko nyalo gombo wacho to gibedo gi luor mar wacho koro ing'eni kata mana anyuola ka untie to jakom anyuola ochwe gi weche moko to bang'e buro orumo mapiyo inyalo koni ng'ani bidwa diro na wacha ahinya koro mi an bedo ni ODM ne nyalo bedo gi retreat makama Mombasa ma king'iyo party leaders ka ne nitiere te king'iyo wajumbe gi ne nitiere te ma pod nitiere gi mamba diluongo ni mainstream an mai maparo ne nyalo bedo na matek luongo bura ni seche ka to ka koro wuok ni ji ariyo kende manyo ogwandore e bura to modong' gi to pok wuoyo nikech dine wane Karati gini wuoyo dine wane ka Abdul Somad gini wuoyo misi gavana Mawajia nowacho wach moro ni koko moko matimore piny Luo mag jochama no miyo party ni kore kawo ni en giri joluo to ngiso picha marach ahinya koro king'iyo kaka retreat cha no orumo ndalo cha madhano ok ogore ga ngum ne thuolo mar wacho adier nikech Mbadi bende wacho kanyo ni noluongo ka mar wacho weche ayanga mondo akony yie mar ODM ni mondo kik nim koro mak mana ni ok wang'e ni to injili mano yalo cha ji adi ma bende ochuoyo mamoko pok ong'ogo gima ni agogi to king'iyo party chala nyuola samoro siro weche mineno donjo kaka donjo ni kata kaka ne Mbadi kete ni ema bende nyalo konyo party nikech party bende igero mana gadira to king'iyo kapok atieko dakika achiel en niya party gi kama koro nyaka dire ni ema nyalo biro konyogi nikech ka untie ji mang'eny to chunygi onge party ka kata obed mana bura mora mora ber ubed gi ji matin ma chunygi nitie mi koro iwinjo kiliet tibedo beda maliet chutho kibedo mang'ich tibedo mang'ich chuth to mae momiyo juma machien cha nawacho ni niya ni ka jawasigu onge anyuola to jawasigu mano oko cha onge gima nyalo timou samoro mantie mang'ich ni ema ng'ato ang' biro chuoyo gi kwiri moro to bedo maliet to en emo nyalo hinyi gie iye ka erokamano Senior